Ngeso maber janeno mag Lolwe TV amoso ni misawa harako kendo e chenro mar twak rowere ka bende odiochieng' ma kawuono wan kod rawera no ma bende wadhi wuoyo godo e wechego mag ohala ka bende odhi miwa puonj kaluwore kod gigo motimo. Arwake ni machiegni onyiswa nyinge kuno moaye. Arwake ni machiegni. Erokamano. An iluonga ni Maxwell Odhiambo. Ja Kindu Karachuonyo. But currently I'm Nakuru. Ema base. Erokamano. Maxwell, mana kwa chako inyalo nyiso ni mana kan wagomba ka chien kucho Nakuru itime ang'? Nakuru, okay, professionally I'm a programmer. Yeah. I do coding. Atimo website development, apps go. Yeah. Then Nakuru koro gimatimo kucha an gi duka. An gi duka mar computers, desktop and all the computer accessories. Yeah. Okay, e kind bombe te mane Kenya, ang'o miyo niyiero ni Nakuru ema nyaka itime kabindo ohala machalo kamae? Nakuru aneno ni, okay, bombe te ber, but Nakuru aneno ni somehow entie a center. Yeah. Inyalo access different places kwa urahisi. Yeah. Okay. Emomiyo nayiero Nakuru. Yeah. Inyalo nyisowa ni ang'o ni mane ichako godo kapok ichopo e laptop plus desktops minyisowago? Okay, kapok achako kanyo, kapok nachako wach mag uso, ne na develop, I was a freelancer. Yeah. I develop neji website, atimo ne student projects, mag systems gi, mostly jomatimo computer and computer science. Then kasa upgrade, then I yudo teach somewhere company moro kanyo, then I yudo capital, emakora venture na go e biashara. Yeah. Okay, kendo ni nyisa chien kacha ni chon ni uso e duka ma ji ne nyalo biro to nyiepo, then later ineno ni chak timo online business. Ang'o mano motivate towards chako online business kopogore kod bet gi duka kama ng'ato nyalo biro ng'iepe direct? Okay, currently sani nadonje online shopping. Yeah. Ilongo ni Nakulink online shopping. Nakulink online shopping en a platform ma iuso, inyalo ng'iewo kindi nyalo terni kume intiere. You buy, you order, you buy, you pay, then it is delivered kama intie. Koro kanye mane gimatimo sani online shopping platform ma na venture. Yeah. Okay, delivery unyalo timo mabor maromo nade? Delivery watimo countrywide. The latest order mana wayudo nen from Busia. Yeah. That's around Uganda border. To never deliver. To watimo delivery gi agency courier. Yeah. Koro courier biro kao products, then otero ne clients kose in a product to o confirm product kabe mano gima na order. Wan bega ishida moro ni what you order is not what you get. Yeah. Wase bedo ishida ge some platform. But marwa o make sure ni client ong'iyo gima order mondi kore kochulo. Yeah. Okay, sani wuonde ni ng'ato ni Nairobi, ng'ato ni Kisumu to neni sani to ng'ato dwa order gimoro, delivery fee charge marom nade koso en free delivery? Delivery fee within CBD. Yeah. Since wana based Nakuru. Koro within Nakuru CBD it is free. Yeah. But outside depend the products mangato or make order through their system. Nkecha ngeni products upogore nte different products system. One gi categories mag laptops, one gi desktop, one gi TV, one gi all appliances, fridges, all those. Yeah. Inyalo nyisani gin electronics kende ma uso koso ntiere be gik moko mane iye kanyo upogore gi electronics? One gi plan mar medo other products or other categories. Yeah. But Koronewa, since it is new, actually Nakulink, it is almost 5 months old. Koro podo atemo mako market mondi, but ne wawacho ni ber timo gima ing'iyo go mondi. Nikech ne waseng'iyo gi electronics. Koro watemo create traffic market gi electronics ma wan go mondi. But other categories kata ke the system site
tidhi yudo categories moko kaka beauty, all those the clothing, ziko, but the products themselves okwa upload. Mana kaka wacho ni business ni 5 months old, inyalo wacho ni market demand chalo nade? Market demand ber sana. I remember ka ne wayawe for the first 2 months. Ne demand ni malo sana since it was new. Koro ne ji dwaro ng'e ni what is all about Nakolink online shopping. Ang'o ma gi offer ne ji. Koro demand ni malo sana. Orders biro, ji request, ji mang'eny dwaro mondo ous kodwa nikech platform wa en unique gi other platform in another way kanyalo wacho ni waketo system wano waketo page mar service to waketo page mar sellers or vendors. Koro kata in Kisumu tinyalo create account through the system, then you upload products gi kanyo, then gi price. Koro it is the admin at our office there in Manakuru ema approve the product miketo. Koro nyaka wangi product mangato keto. Then kapoko wa confirm, then nyaka wadhi the physical place mar ngano. Kaina for example Kisumu wabire duka ne mwangi ni kare ngani nigi duka dier. En gi gik mo post system. Nikech okoda wach mangato nika o make order to gimo make order no onge. A site nitie kare ngamo keto esja onge. Koro nyaka wa verify. Inyalo isani u deliver or customers pay on delivery koso gi pay before delivery? Both are there a site. Nikech nitie jok moko ma ng'ato dwani mondo ne mondi kore kochul. Koro okwane wawacho ni ok ber mondo wawegi oko. Koro ne waketo gi ni ng'ato nyalo chulo on delivery. Then nitie jok ma chulo nitie M-Pesa. Ichulo through the site through M-Pesa. Immediately you make an order, you pay. But gik moko kaka TV ng'ato dwani mondo ne mondi. Ng'ato order for example gimoro kaka 72 inch. Ngeni mano TV madung ng'ato dwano ne. I test ne mondi koreko ochul. So how long does it take mondo mi customer yud gimo dwaro? Time and ni immediately kaine within CBD or within Nakuru locality and its environment. But koroka in oko to oka less than 24 hours. If you maximum 72. 72 hours. Bende ntiere scenario mora mosetimore ni utero ne customer gi moro customer reject to ere kaka ukonyo ng'at machalo kamano? Kanyo pokwa kama cross but mano ntie site wan gi gimilongo ni warranty and gi policy. Koro ka ng'ato order gimoro to yudo ka gimono order make order no oken within 3 days odwok no gino ka okomore to wabiro compensate, wabiro miye replace kata ko change mind to wa refund pesa. Inyalo nyisowa ni pogruok mane mantiere between physical business and online business? Gin pogruok mage miseneno nikech wayudo ka ohala gi setimo te? Pogruok duong' sana. Actually aneno ka online it is more advantageous korwa. Nikech ineno ni ng'ato sani nitie ot odwa biro town ng'iyo gimoro, maybe yudo ni oonge pesa moromo monyalo ng'iyo go gino, but ka ogo kwan transport gi pesa ma en go, let's say for example en gi gimoro 1,000 to 1,000 ni odwa ng'iyo go, maybe wawachi ni odwa ng'iyo go gimoro kaka charger mar laptop to odwa go kwan mar transport matere town gi duoke. Odhi otim window shopping o compare bei oyud ni maybe gimoro 1,200. Koro ng'eni kanyo ng'ani olal like okonyal chopo bei, transport ne be onge. Koro mano online shopping konyo nikech ibeda ka ine ot i confirm to a site ting'yo ni pesa di
timake a call or make that order tikeloni kama intie no. Koro online shopping en advantageous sana nikech okonyo mang'eny kendo okonyo weche moko be mag kaka corona sani nitie ni okonyo weche mag spreading mag corona kik dhi mbele. Yeah. Okay. Inyalo nyisowa ni bende un gi offices specific towns maka utimo orders to deliveries itimo offices koro customer biro to kwanyo from the offices koso utimo deliveries kuonde machalo nade? Nikech kore ko chakore kaka wacho ni en 5 months old odwa create traffic. Yeah. But koro office ma wan go en mana Nakuru gimoro nitie Nairobi. Agent wacho ni agent marwa nitie Nairobi. But other towns podi but wantie that process one go ma wamanyo agents. Pod gima watimo ni wada create traffics mondo onge. But orders go wayudo orders ma oko koro gima watimo ni watiyo gi trusted agency kaka Courier gi G4S. Koro jogo tera nyaka ngama kuma ng'ato nitie. Yeah. Okay. Ero kamano Maxwell, janeno mar Lolwe TV, wadwa dhi e yweyo tielo mokwongo, chenro en twak rowere, ka bende wendo makawuono ne wan godo e studio luongo ni Maxwell Odhiambo, ma bende miyowa puonj makare kolore kod ohalano mar mbui kata online business. Konyiso ni ohalano mar mbui kata online business oseduoko sana chien spread kata kerruok mag kute mag corona. Wadhi e yweyo kik idhi mabor kete mani Lolwe TV. Aro kikendo janeno malolwe chendo twak rowere tielo mar ariyo ka bende wadhi mbele aparo ng'ano masamoro ne ni mabor kod TV mare wendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Maxwell Odhiambo ma bende ochako online business kata ohala mar mbui miluongo ni Nakulinks. Mana kwa dhi mbele Maxwell, inyalo nyisowa ni target market maru en chalo nade ama en mane? Target market marwa in general en G. Ena the ni mwananchi wa kawaida. Jite. Yeah. Okay. What target jite? Yeah. Okay. Ango menune no target jite moko pogore gi ohelni moko iro ni target market mari ma target audience magin specific ages ama specific people. Nikichan online koro ingeni online si wadonje digital world. Yeah. Jitesa nini gi simu, jitesa nini gi TV, net, internet osebiro. Koro ineno ka ji dwa timo gimoro, timo gigi a different way. Yo mayot. Koro ne waneno ni kawakete online ji mang'eny millions bro access. Yeah. Okay. Koro mane gima neno ni kanyo wabro make sales kendo wabro create employment nikech ineno ka idonje system tineno page mar services kata business listing ilist biashara ni wan gi page no be mi list biashara ni kiliste biashara ni wan wa like wa market ni biashara. Koro kiketo biashara chikanyo then one kogochunwa for example ngato dwaro notimne gimoro kaka olosne gimoro kaka otimne wiring mar stima. Koro ki ingeni in mabere wachno mar stima no inge loso stima maber inge video shooting maber wa post ni gigo service ni kanyo. Koro ka ngato dhi through the site openjowa ni mna offer hii. Koro wambe wamiye contacts ni. Koro ingeni mano be wa create employment to other people be. Yeah. Okay, mano be. Chien kuchoka ne pok wadhi e break ni nyisowa ni online business osekonyo nikech yudo ka oduoko piny kerruok tuoche mag corona ma tuo mar corona. Inyalo nyisowa kaka tuo mar corona no affect business ni ndalo mokalo ama nyaka sani?
Corona no affect negatively gi positively, anya wacho kamano. Negatively ni prices o high kodhi malo, then biashara odogo chien. Then positively anya wacho ni omiyo kata omiyo wa keto pachwa mamalo ma wa come up with an e-commerce. Kendo ma wanyalo uso ne jok moko ma outside Nakuru County. Yeah. Koro nya wacho ni corona okonyowa a certain percentage be o affect. Yeah. Okay, before corona gi after corona nyalo nyiso ni sales ne chalo nade? Ama make profit machalo nade kopogore gi sani? Before corona sales neni sawa. Anya wacho kamano. Nikech sani ngeni be pod sani pod corona pod pesa ji ongego. Koro neno ka sales ni thin. Yeah. Koro before corona sales ne nitie sawa, ne profit ne makore maber, but okinya compare ike kaka corona no biro. Gik moko odok piny. Yeah. Okay. Koro in kaka a business personnel kaka as a marketer, gin challenges mage ma samoro you go through sama itimo wala ma yo handini? Challenges ng'eny. Yeah. Kech mondo mi convince ngato ni Nakuling online shopping is real. Yeah. The online shopping is also real. It takes time. Kech idwa timo ne ngato moro mabe ngato ma maybe ok understand gima online ni en. Koro nyaki explain ne in details ni online shopping en kama ing'iewo gik moko online. Then another challenge ni maybe jok moko nitie gi Android phone kata smartphone kata mana laptop, but pod ok ginyal add cart kwa products maging'iewo product. Koro yudo ka challenge pod ng'eny, but koro emomiyo atiyo gi media. Yeah. Mondo me educate ji about this. Yeah. Okay. Maxwell oido ni gimoro amora man gi ber ne nyaka bed gi rach ne. Gin ber mage miseneno kopogore gi rach mibi nyisowa baadaye? Ber mane miseneno nyaka ni chak online business ama nyaka ni chak bedo marketer? Nyaka wachak online business. Yeah. Ber ma seneno ni wase meet different people. Kendo wase yudo different ideas ona kaka wanyalo improve mago ber mo wase yudo. Then ber mo wase yudo kendo ni wa explore to countrywide. Yeah. Apart from bedo Nakuru kende mo use wanyalo uso oko mar Nakuru. Yeah, hawanyalo wacho ni mago ber mo wase yudo. Then ingeni chako online shopping mo chop kama koro sani osechopo. Ma inyalo nene kuonde te an advantage. Mano wagone Nyasaye kendo mano ber. Yeah. Gin ang'o gini gode gauri mage misekale koro minyalo nyiso ng'ano ma samoro odwa chako ama wacho ni Maxwell no chako Nakuling Sky ma koro chope, koro dwa ng'eyo the do's and don'ts? Gin shida mage misepitia? Shida online kai ng'eny. Shida online kanye the most one and trust issue. Yeah. Trust issue no ka onge to maningeni onge ilalo customers. Inya yudo ni ngato ingeni gini en tie mtandao. Yeah. Then maybe ngato order gimoro, then gime order no oken gimoyo ni go expect. Koro ingeni ngani nyalo access mtandao. Odhi mtandao post gimoro marach. Yeah. They viral. Koro ngeni kanyo odhi ketho ni market automatically. Koro shida na en mag trust issue to emanyalo wacho. Yeah. Being keeping time. Ki wacho ni deliver at a certain time, deliver at a certain time. Ki wacho ni the product mangato or make order it be delivered. That is the one that should be delivered. Yeah. Okodwar mibadhi kanyalo wacho. Yeah. Okay, Maxwell kendo wayudo ni online businesses yudo ka samoro ng'ato yawo mare, tiyudo ka ng'ato bochako diyore otiyo gi the same name mochako yawo gomoro, tiyudo ni ma samoro tiyo godo mar kwalo ji neno. Un use yudo shida machalo kamae?
Shida makamano pok wayudo. Yeah. Shida makamano pok wayudo. Yeah. Koro nyalo nyiso ni ere kaka bedo e boma ma Nakuru oseketo handi ni ochopo kama ochope ni? Bedo Nakuru en gima okonya bedo Nakuru en ni anyalo market easily from Nakuru. Yeah. Nikech kacha antie center ma anyalo access other towns easily. Yeah. Then gine mtandao be nobiro. Koro konyowa ok ochuno ni nyaka chop other towns physically, but wawuoyo simu wanyalo communicate through the Zoom and the team viewers all those. Okay. Yeah. Koro Maxwell, inyalo nyisowa your social media platform ne ng'ano ma samoro dwa ng'iepo kuomi ama madwa richi ama madwaro advice kuomi. Social media platform king'iyo kamera kacha maka ng'ato donjo to yudi godo e yo mayot. Social media platform mar Nakolink online shopping, Facebook and Nakolink online shopping, Twitter Nakolink online shopping, Instagram Nakolink online shopping. Yeah. Okay. Kuonde te Nakolink online shopping. Yeah. Bentire jok ma goni ga simu ama bedier miyo gi namba ni ama magorom? Yeah, simu namba en 0703 728 341. Chaken wanegi. 0703 728 341. Yeah. Mana kwa tika dwa ningi kamera kacha ne youth moro masamoro ne dwa chako gima chal kama mama osechako gima chal kama mopodho to ne youth no masamoro dwa chako ama osechako to dwa no chop otielo michopo godo ni en advice mane mimiye mana kwa tiko show? Advice manyalo miyo ng'ama dwa chako online kata biashara mora ni obed patient. Patience pays a lot, and respect na trust. Only those. Okay. Mane advice manyalo miyo ng'ama dwa chako biashara. Yeah. Erokamano Maxwell kuom sani mar biro twako dwa Lolwe TV odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV mane makelo e giko mar chenro ma kawuono mar twak rowere, ka bende wendo ma kawuono ne wan go e studio iluongo ni Maxwell Odhiambo, ma bendo ya online business ma bende otis ng'e kaka Nakolinks. Asebedo jata chenro mar Ripoli no yudo, orituru masani nyaka odiochieng' machielo. Nyasaye orito kendo amborita.